suchi nyong'adi mondo chule to pok ochopone ng'eno pok ochopone pok ochule koro mano gima timore mane miwacho ni systems katiyo ma idonje dhoget kacha dhoget mar osiptal nikech ing'e ni bati onge ng'ama wuok madhi osiptal komor gima miyo winjo wawacho weche mag osiptal ni nikech magi gik mamulo japiny directly ng'ama wacho ni an kawuono abira wadhi agoye mbaka gi daktari onge nikech mokwongo ikawo time mari dendi rami kidonjo ni tiyudo ka kanyo kama chalo jela iyudie kidhi e pinje miwinjo gi to mana kaka iwinjo wacho cha soja kende makwongo buonjo kodi gi dhoget monde chunyo sechako duogo ichako chango kichaki biro kae to nas kende ino ka nas kende mokwongo chwadi Ismail mikoni omor chango nyo chule nyoro unyo maber maga uru gi kanyo kama nas more no kama nas more ne mubayo biro to wacho mani an wachna kama lita tuosi da ni wakawa ni yueyo Ramogi FM mabende ikore ni weche manyien saa 3 mar onyango ma kawuono ni wabiro yudo gima nchane jatend migao mar weche mag teko Opiyo Wandayi wacho jalup jatend piny Kithure Kindiki bende nodokne ka wago wiye to pach jopiny kachiel kod duol mar Kenya